En fuong'ruok ne jatend migao machon Raphael Tuju bang' doho chungo pecho mar mwandu ne makar timo ohala mar Dari Business Park mani Karen boma ma Nairobi ka. Kambi mong'ere kaka Ultra Eureka Limited osebedo ka wacho ni en negi ng'iewo kar timo ohala no kaluwore gi pecho manotim higa mar 2024 bang' gino ma Tuju osebedo ka kwedo. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. Bang' ywaruok ma osebedo e kar timo ohala ma Dari Business Park mantie Karen e boma ma Nairobi, kar ohala ma en mar jaod bura machon mar Rieda Raphael Tuju, doho koro golo chik mondo mi kik pe mwandu mag Tuju kapod irito tiek bura e wi ng'ur ma ochwalo. Kar timo ohala no osebedo e bwo arita mager gi obila ma osebedo ka odino ne Tuju oko kaluwore gi mano ma kambi mar Ultra Eureka Limited wacho ni ne ging'iewo kar ohala no kendo gin kod oboke manyiso ni kar ohala no ne osewuok e lwet Tuju, gino ma jatelo no to okwedo. Bang' dhi e doho e wi wachno, kambi no yango ni ne ochulo omenda maromo Sh450 kendo yudo oboke manyiso ni mwandu no osewuok e lwet Tuju kendo koro en margi. Kambi no nyiso doho ni tarik 10 dwe mar adek higani, kweth moro masiro Tuju mano oting'o gi lweny nomonjo kar timo ohala no kendo hinyo jachiw arita mane kambi no oketo e ranga kar ohala no. Gimedo ni obila ne ochopo mar kweyo tulo no kendo kwayo giduto mondo mi gichiw oboke manyiso ni gin weg kar ohala no. Kambi no wacho ni Tuju gi Lange norem chiwo oboke no kowacho ni oboke go ok nyis ler malong'o. Bura no koro ibiro winji kendo tarik 7 dwe mar 4 higani. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.